Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kamano kuom medo bedo kodwa. Wachakoro twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono rwakruok e mbalariany. Japuonjre rwakre nade? Asenyisi ni antiere kae kod rawere 6. Wadwa chako mbaka marwa ayanga. Chako di ambassador Michelle. Japuonjre rwakre nade e mbalariany? Nitiere mbalariany mopogore opogore, achiwo ranyisi kod mbalariany mar Moi. Gikumo rwako miniskirt kidie lecture kacha, gikumo rwako iluongo gi skinny tight jeans kosi iluongo gi nang'o. Antinde gigwenya kaachiel kod ragged kod crop tops. Onego beni keto kaka nyithindo rwakre mbalariany kosi nene nang'o. Kata in beni nyalo nyiso ni rwakori nade kaka ambassador. Neno mokwongo rwakruok and respect to yourself. Ibro yudo ni nitie jok marwakre marach, nang'o ere tieni rwak ragged, okore gwa law tiwuoth duk. Okay, issue mar ni nego obed decided ni students rwakre nade, anano for some reason ober. Odhi konyowa nini reduce cases mang'eny kaka lecturer student affairs grigi. Lakini at the same time, okonego bed ni ing'iso student ni girwakre kama. But I'll strongly support onego students kaka rwakre. Alex, in korka kori, in kaka japuonjre